obromi kaka weche go dhi mbele kwake otenge mago mag siasa atenya kaunti ma Homa Bay kama sirikand kaunti ma Homa Bay kama riwruok mar sirikand piny Amerika USAID ochako chenro mar kuoyo yadh suna e udi kaka yor thiro landruok mar tuo mar malaria. Landruok tuo mar malaria e kaunti ma Homa Bay gi sani ochung' 3.6 ka chenro mar kuoyo yadh suna gero duoko chien suna malando tuo mar malaria. Chenro mar kuoyo yadh suna no miere de kaunda lo 24 ka kwan ji maromo 1,200 ma onywando nyaka nyamrerwa na osemi tiegruok mar tawo chenro makamano. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Roslyn Omolo kod apisa mar USAID Bat Ubamadu notelo ne chenro mar chakayanga chenro no rakwaro Chiefs Camp e kar chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay. To koter gi osiptal samoro bede yath bok yudo osiptal maber koro wabedo gutaba ahinya. Miya kwayo ni kaber to uendelea gugonwa yath kik obed mogik. So as they said, this year we're using a different chemical. Last year we used Fludora Fusion. This year we're using Actelic, just to manage that insecticide resistance. The mosquitoes are clever. Yeah. So they mutate over time. So you also have to stay ahead of them. Akwayo ni mondo ji okaw thuolo, en gima konyo, en gima wakelo mondo konyo oganda. Ok en gima watimo ne wan kaka kaunti. Koro ka wakwayi ni kawuono ilewe makidhi e puodho mondo yawnwa dhodi mondo jowa obi ogol gik moko mondo wakirni yath, to wakwayo anyuola ni oganda wa ni mondo wakonyre mondo ukonywa timo mano. Mar ariyo, jogo mwaoro mondo okuo yath gin joma wang'eyo kendo wang'iyo gi maber kendo wang'eyo ni ok gin jomibadhi ma gima kelogi ok en wach kuo kata wach moro mana wach kuoyo.